Anno kwa dong mana gi thuolo mar dakika par kende to waloro twak mar okinyi ma kawuono. Janet, agino ni pod iluwo twak ka intiere kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Kata kamano nyaka Ramogi jong pod anyalo medo paro ni nyalo medo chwalonwa ote mari penjo moramora, paro moramora ma intiere godo kotudore kod thuon wacha ma watwake okinyi ma kawuono, mano tuo mar lehombro, mano Spina Bifida kod hydrocephalus ma bende nyaka sani watwake. Mar mondo mi watieg jopiny kotudore kod kaka inyalo dak kod nyathi mantiere kod tuo makamae. Janet, ina kaka jago ma bende osebedo katiyo kod nyithindo makamagi e thuolo malacha, bende nitiere sama koro ponono jonyuol moko chopo to ponono chunygi nyalo bedo ni tho ni an koro nyathina ni kosebedo maduong' kamae to koro condition makamae en gino ma ng'ato dak godo e ngimane duto, kose ponono nyalo chopo kuma koro situation makamano dok piny makoro obeda ne ng'ama koro ponono kata obeda mana kaka iwinjo ka kata Morin wachonwa kae ni kata nyaka sani nyathine pod tiyo kod diaper. En gino ma en a lifetime, kose nyalo chopo kuma koro odok chien kata koro oko hiny ng'ato ka ahinya. Janet, akiaka penjo no makare. Erokamano, apana understand gimitemo wacho. En the care mar jatuo man gi Spina Bifida or ng'ama nigi challenge mar Spina Bifida. Anyalo wacho ni nyathi man gi Spina Bifida en nyathi kawaida kaka nyathi moro amora. To gin bende gi nyithindo madongo. Kech anyalo paro kuom higni mana tiyo gi nyithindo man gi the special, waluongo ni special children, the children with special disability. Ananeno kane nyithindo matindo manyako bedo madongo negi dak ngima ma kawaida. Koro the first thing man very very important is janyuol to accept nyako rwak nyathini kaka nyathini nitie mondo miye all the support monyalo miyo nyathina moro amora maonge gi Spina Bifida. Mar ariyo, nyithindo gi nyithindo mabedo followed up. Nitie clinics monego beni gidhiye. Kaka Bethany Kids, angeni nitie chenro madhi nyime ma kila dwe ka dwe nitie kuonde magidhiye. Kaka Nyanza Wakar ka nitie hospitende mopogore maginene nyithindo. Koro kaka janyuol ber mondo ing'e ni kar kanyo machiegni kodi minyalo tero nyathini mondo bed reviewed at least every 6 weeks. Kende wi mano nwawacho ni nyathi kosebedo gi Spina Bifida, chances mondo embede chiemo moro kobedo ng'ama duong' oyud nyathi man gi Spina Bifida. Koro nyisre ni ka ndalo chop ma koro dwani mondo oyud nyathi, nyako ritre kendo ti gi folic acid e yo makare mondo onyuol nyathi ma onge gi shida. Nikech an e kindena mar tiyo, mana tiyo gi nyithindo gi, naneno miyo manonyuolo nyathi mane en owuon en gi Spina Bifida. To nikech notiyo gi folic acid, nyathina nonyuolo nyathi mangima mane onge gi shida moro amora. Ewi mano bende there's the psychological support ma anyuola akwayo ni jomodak e alwora mar miyo or families man gi nyithindo gi Spina Bifida wajiw gi kendo wa encourage gi kendo wa accept gi kaka gintie. Kech winyo mana kaka Morino wacho ni yudo ni jonyuol moko ka nyamiyo onyuolo nyathi tiwinjo ka koro wuon par gi nyise ni wan e anyuondwa onge ng'ama osenyuolo nyathi machalo kama. Akwayo ni mondo waduto te warwak nyithindo gin gweth mana kaka gintie mondo koro wang'e ni support machal nade mwanyalo yudo. E kinde masani wawinjo ka wach mar NHIF or registration mar fund mar konyruok en gima duong' mondo kaka janyuol kin gi nyathi man gi Spina Bifida ber mondo ibed gi NHIF nikech kinde ka kinde bodwani mondo idhi osiptal mondo timni different operation depending gi kaka nyathini chalo. Niwinjo kana wacho ni nitie kidienje mopogore mar Spina Bifida to gi hydrocephalus. Koro luwre gi ma ng'ato nigo. Nitie jomoko mibiro timnegi mano operation dichiel te ok chak timnegi. Nitie jomoko mibiro timnegi operation tibiro kaluwre gi kaka condition e chalo. Omiyo ka ng'ato nigi NHIF mano bende duoko garama mar osiptal chien. Koro akwayo ni mine duto kaber kaka sani sirikandwa bende kwayo wani mondo wa register. Wakaw opportunity no mondo watim ang'o mondo wa register. Ewi mano bende advocacy bende ber. Agoero kamano ni Nyar Morino already advocate for joma nigi Spina Bifida. Ok en gima ok onyiso ni ka ng'ato nigi Spina Bifida ok nyal dak ngima maber. Asesomo ji mang'eny, asesomo kata mana surgeon ma en gi Spina Bifida. Actually surgeon malose wiye no en surgeon matiyo gi wheelchair. To no tiyo gi wheelchair no kodhi e room mar timo operation. Kendo timo ne jomoko operation. Ang'eyo ji mang'eny man gi Spina Bifida gi hydrocephalus mosedago ngima maber kendo osechopo okange madongo e pinywa mar Kenya kata mana pinje maoko.
omiyo ajiwowa kendo ajiwo jonyuol mondo girwak nyithindogi kata mana nyuol alworawa ni mondo warwak nyithindo gin agina nyithindo mana kaka nyithindo moko kendo kinde duto wamigi nafas. Kopo ni en e skul, jopuonj manie skul, nyithi skul, warwakuru nyithindogi, wasapot gi. Kecha wawacho ni iyudo ni seche moko gin gi pek mar bedo gi control mar olo pito gi lach. Koro ma nyathi ma special ma kata kende skul ok ibiriro ni mondo orit saa 4 mondo nyithindo seche ma nyithindo dhi olo pi eka mondo imiye that break. To gin wakwayo ni mondo migi a little bit more time. Yeah, kopo ni ofir ni odwa mondo wuog odhi okonyre, wakwayo ni mondo jopuonj otimnegi mano. Another thing bende wakwayo ni a friendly environment. Children man gi Spina Bifida kaka toilets gi ber mondo migi special places migi nyalo yudo kar logo kech iyudo kaka nwalose wach mar golo lach en pipe mitiyo godo mondo gol lach. Koro ka unyalo yudo pi monyalo logo e kinde no bedo maber kendo miyo gi yot. The other thing ma bende abro advocate for ni ka accessibility mano alose wi yore ma ginyalo tiyo godo kech awalose ni nitie jomoko man gi wheelchair. Koro ka ng'ato nigi wheelchair to onge kaka aram onge to mano nyiso ni nitie access moko mo ginyalo yudo nikech nyithindo gi anencephalus ok en gima ochakre kawuono. Wan gi joma dongo, wan gi joma ndalo gi osedhi mang'eny to gitiyo gi wheelchair to gidwa ni gi access some of the resources kata mana services ma pinywa ni chiwo. Koro mano be gimoro ma advocate for ni mondo wa consider kata kwa timo our building or kwa gedo wa consider jomok nyal wuotho gi tiegi matiyo gi special gik moko machal kaka wheelchair. Omiyo an gi geno ni gima bro lokre kwa accept nyithindo gi kendo gibro dhi mabor. Asewuok tiyo gi nyithindo mang'eny kata mana kama ne watiye kinde no ne wan gi number of them mane osetieko modhi nyaka university motieko mane watiyo go the same department. Erokamano. Morina, Janet, ami thuolo mar mondo mi ichiw wach ni mogik. Aneno kwa dong kod thuolo matin ahinya mar mondo mi walor twak marwa okinyi makawuono. Wach ni mogika kotudore kod tuo mar Spina Bifida kod hydrocephalus okinyi makawuono. Erokamano. Ago erokamano wacho ni nyithindo man gi Spina Bifida the normal children. Gina nyathi ma nyithindo ma kawaida. Omiyo warwak gi uru. Jonyuol akwayo ni mondo water gi skul, wamigi ngima makare. Kendo akwayo ni kata mana sirikandwa bende omi such people opportunities mondo gi practice the abilities magin godo. Omiyo having Spina Bifida does not mean ng'ato can able to do a lot. To katieko adwani mondo agone jotenda erokamano kuom miya nafas kech kaka nawacho kane wachako ni kinde masani atiyo gi migawo miluongo ni Antol e alwora mar Homa Bay. Omiyo agone gi erokamano kuom omiya nafas mondo ayud nafas mar go mbaka okinyi makawuono. Erokamano. Erokamano ahinya Janet Obengo, jachiw thieth mabende ne